Irio nade jahera mar penj laktar ageno ni rio maber wan bende wario maber kendo amor mokalo mar bedo kod chenro machielo mar penj laktar mabro tae chenro ni en Andruth Otieno kendo amor mokalo ni wendo wa daktari wantiere studio ka yena mondo mi arwake bonyiso ni nyinge nga en wuod kanye en laktar molonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel machiegni daktari kamana inya Ruth mor kawuono kabiro mondo wabed kae walalre gi nyinga Levio Nyango an wuod game kendo an laktar molonye tuoche go ma opogore mag dangni mag paro ma gi dho ngere waluongo ga ni mental health kata mental illness. Mora inya kabiro ka kendo kawuono mondo wawuoye weche mopogore kendo topic mopogore mag tuoche mag dangni mag paro kata gigo manyalo kelo dangni mag paro kuom oganda wa mopogore kokalo higni mopogore ero kamana inya weche mopogore higni mopogore tuoche mopogore dangni mag paro mopogore tiende ni mainwa modiechieng makawuono en dangni mag paro injo ka daktari wacho ni higni mopogore kawuono wadhi ng'iyo higni mage kata ndalo mage maka ng'ato chope to nyalo bedo kod dangni mag paro wasiwuoye kuom dangni mag paro kuom mine mapek wasiwuoye dangni mag paro kuom rawere wasiwuoye dangni mag paro kuom jogo mantiere keny wasebede dangni mag paro kaponono ni ng'ato oyudo lal mar ng'ato kata wachne moro tho kod weche makamago kawuono diher mondo mwachom kon mane e weche mag dangni mag paro gi anyalo neno ni kaka wawacho higni mopogore kawuono wang'iyane jok ma hikgi oniang' kata gino ma jok ma dho ngere wacho ni older people mago gin jok ma hikgi osechopo higni 65 kadhi mbele koro ka diber nikech wang'iyo kaki wacho ni wasewuoye rowere wasewuoye mine wasewuoye jok ma kama lakini jok ma hikgi oniang' to maybe waseng'iyo lakini matin koro kawuono wagombo ni mondo wang'iyane gino ma waluongo ga ni depression kuom jogo ma hikgi osetimore nadi oseniang' nikech depression ni wawachega to kendo wanene ka ji mang'eny ma maybe wanyalo ng'iyo ni ng'ato nyalo yudo depression en ng'at ma kijana kata ng'at ma miyo kata dichuo ma pod en rawera ma kijana lakini bende en gino manyalo yudo jok motimore nadi jok madongo to ere kaka wanyalo ng'eyo ni mama na kata dana mani dala cha kata ma wadak go kaeni nyalo bet ni gimoro chando pache kendo depression moro osetimore nadi osedonjo kuome depression en kuyo mamako ng'ato kuom thuolo mathoth makoro ketho kaka ng'ato dak gi kata kaka onyalo timo gik moko manyiso ni kako jabet kotimo gik moko pile chande rochore nikech en gi paro mang'eny e wiye kata en gi kuyo moro mosetimore nadi mosedonje e chunye kata kore mane mwaluongo ni depression to ji sang'eny ne yudo kaka ng'ato nyalo ga wacho ni ng'ato nigi stress lakini stress to en aina ranyisi achiel kuom gigo mwanyalo ng'iyo ka ng'ato nigi depression koro mane manyalo gombo ni kawuono mondo wawuoye depression mar jok madongo depression mar jok madongo kata dangni mar paro mar jok madongo mabende daktari osetemo donjo nwa yie matu ni depression kata dangni mar paro mar jok madongo kata mar ji mamoko obiro nang'o obiro ka otenore kod kuyo mang'eny kotenore kod gik madhi nyime kit ngimani mama ikwe chuny mool mabende nyalo miyo okititije ni kata okilu yore ni kaka dwarore thothne yudo ka jok madongo nitiere kod depression kata dangni mar paro ikawga ka gima enati mama wa useti dawa useti kod weche makamago eri kaka inyalo fwenye ni to okenena ti ma en tiyo to medore kod kuyo kata dangni mar paro moko kuyo no ntie to mana kaka iwache no ing'eni samoro ji nyalo ga wacho ni mama to tinde timre kamano nikech igni emomiyo timore kama kaka entiere no hiro koro yudo ka samoro chiemo nyalo bedo matek ng'ato thuthni gi chiemo kata chiemo manyo hero chamo kabisa cha yudo kotimre nadi tame chamo iyudo ka nitie abro tiyo gi ranyisi moko ma ji nyalo ga nene dala pile adwa ni mondo wakete dala kabisa nikech iyudo ka nitie moko kata jok moko ma hikgi oseniang' mantie gimoro ma gihero madho godhiambo kapok ginindo iyudo ka dani kapok onindo nyaka madh chai ma chieng' moko madho chai to dani ok obiwuok e kombe kacha kodhi timore nade tiyudo ka chieng' no nyalo kalo ndalo 2-3 kapok okwayo kata mana chai moro mojahero ga timo nade chande mohero madho chande ni nyalo yudo ka nitie kaka wer moro mojahero ga wero kata ka kochungo kinyi nitie wende moro mohero wero e ode kanyo kowuotho kotimo kama tiyudo ka ndalo 3 kalo to pok uwinjo sauti
to ok ongima wuok ok no tuo lakini nitie gimo mohero ga timo mung'ega ng'ani dalawa ka to dani kochiew to mate kata kapok odhi nindo nitie kaka ojawer kotimo koloro dirisa ne kata kotimo kama iyudo kamano koro ok timre nade ok otim onyalo bet ni en gi ndalo ne moro kata puothe moro matin e bathot kanyo mojahero ga kochung to dhi to otime achiel ariyo iyudo ka gini kochopo to koro ndalo 4 kata wik achiel osekalo to puothe no pok otimore nade manyiso ni nitie gik monyalo bet no ero ga timo to iyudo ka koro chunye chako timore nade chako ae timo gigi inyalo yudo ka nindo nyalo ga bet matek kuome ma obet gi shida mar nindo magotieno en olok kata kochungo kinyi to wacho ni alokra e pien otieno duto nindo tam ok anindo nindo tindo ok timre nade ok tera maber to wacho ni dawa ni to koro kata mama wani hapa ni ikeni osechako moe kata mone kata nindo kotimre nade ok onind maber onyalo bedo gi lit moro mar del ma onge tuo moro modonjo kuome lakini winjo ka dende lita mara nier wana ka mara nier wiya ni ketna gine oro nyakware moro odhi ngwedo gimoro kanyo baone kama lakini kutere hospital tiwa ipimo remo ipimo kama tiwacho ni onge tuo mantie kuom iyudo ka lit mar del magi gin ranyisi ma kineno kuom ng'at ma ike osedhi tinyalo wacho ni ng'ani nyalo bedo ni shida moro mar paro osedonjo kuome koro gin gik mopogore to mana kaka wacho nadwa kele dala mondo watimre nade mondo wang'e to gik ma bendi nyalo depression kuom jok madongo no bendi nyalo kele gi gik motimore nade mopogore koro maybe wabro ng'iyo mondo ng'e to nyalo bedo ni gima kamae nyotimore e ngima madhi na emomiyo mae timore ich wang' moro nyalo betie ma luongo ni irritability mano taseneno mang'eny sana maiye wanga ochwanyore mapiyo moking'eyo ni chwanyruokni ten chwanyruok mowuok kanye ka en gi nyakware moro modagago kata ng'at moro manondikne makonye ei ot kanyo tiyudo ka koro ng'ano be nyalo chako complain ni to dani tinde en ogera ma kata kaka ncha wawuoyo ga kata gik mancho timo kotim ena ger modhawa okinyi duto odhiambo duto ena dhaw masaka sa nyalo bede ni gimoro shida moro nitie modonjo koro mago gin gik ma kwaneno ranyisi machalo kamano ich wang' mabira ma ng'ato kong'eyo nindo chando mama ni kata dani ichako ng'iyo ni tang'o momiyo nindo chiemo chako tame kata nyalo yudo ka be ochiemo mang'eny kata ochako hero chiemo moko manigi sukari mang'eny makoro chiemo moko gi ok odwa lakini nitie specific chiemo moro motimore nade mochako hero ahinya mochamo mang'eny ma wacho ni ok ojachamo ga kama mok kawaida mago gik manyalo timore nade aeto samoro nyalo yudo ka bende pache chako lal manyiso ni inyalo wuoyo kode to ong'i ang'iya maybe gima wacho neno boko timre nade boko winji waluongo ni concentration koro pache chako lal ma samugo mbaka chamoro kugo mbaka gimi wacho ne cha wiyo wil eno beta ong'eng to penjo kan to madhe wuoyo ga kodi biwinjo gima wacho gini samoro ng'ato nyalo chako wacho ni awich mil more mosechako donjone mama na nikech oti kata ngo lakini nyalo bedo ni nitie kaka mama ni pache kata baba ni pache timre nade pache dangni koro mago gin ranyisi ma kwaneno to wanyalo wacho ni ng'atni en gimoro ma osedonjo manyalo bedo ni en kaka tuo mar dangni mar paro kata depression erokamano Ruth moro di daher mondo minyiso daktari ni ober mondo mi watwaga topic wa makawuono ni yudo ka ranyisi gin gik matimore ahinya e miero gin gik maseneno kod jonyuola gin gik maseneno kod dewa kachiel kod kwere watamo momiyo ber mondo mi wabed kod twagni gimomiyo ber ka be wabet gi twagni en ni ntiere gik mang'eny ma waweyo ma nyalo hinyo ng'ato kok wang'eyo ni ang'o mahinyo ng'ato nikech achiel kuom gigo manyalo timore ka ok wareso ranyisi machalo kamae kata kwaneno mokwa report kata mokwa manyo ne ng'ato kony ng'ato nyalo chako paro ka ngimane mana achiel kuom ranyisi mapok atajo tadwa taje maybe mbele kanyo ka koro wang'iyo gik makelo manyalo keto ng'ato kata ng'ato man ike osechopo kuma kamano mondo to dangni mar paro kata tuoche mag dangni mag paro gin gigo makelo hinyruok
dend dhano kendo ginyalo reduce lifespan mar ng'ato kata mana igni ma onego bed ni ng'ato dak godo ginyalo timo nade ginyalo duoko piny to jogo ma ikgi ose niang' bende gin mana kaka wan ena ni nitiere kaka ng'eyo ni mae gima timo kwara kata ng'eyo ni mae gima timo mamana kata mae gima timo babana nyalo bedo matek nikech ibiro wacho ni mano tuo moro mar jodongo emosetimore nade ting'eni samoro be wawacho kamano to kwasewacho kamano to wachno timore nade okala ae to kendo koro samoro wawacho kata mana ka giwinjo to chako medo hinyo gi zaidi ni to kara an to tindo aonge gi maana ma kata ka gimoro chanda to iwacho mana ni mano tuo jodongo mago koro mae momiyo ber koganda wang'eyo gigi maka gineno to ginyalo manyo kony ne jok ma ikgi osebedo kamano ma ginyalo yudo konyruok kata konyruok gi be ng'eny gi ni mane dala kacha chande mago to wabro ng'iyo baadaye lakini kwaseng'eyo ranyisi kwaseng'eyo gik manyalo kelo gi to koro wawacho ga ni ng'eyo kata ni ng'eyo knowledge is power donge ng'eyo nigi teko sama wang'eyo to wanyalo neno kaka wanyalo kawo hatua mwares godo ngima ng'ato erokamano Mano emomiyo wantiere kod twagni odiochieng' ma kawuono mondo mi wang'i ni to ranyisi mage makineno tinyalo chich ni nyaka bedi ni ma ato en chandruok kata dangni mar paro mosedonjo kuom jaduong'ni. Daktari wachonwa kacha ni seche ma ing'eyo to nitiere gik mang'eny ma moro inyalo geng'o, nitiere gik mang'eny moro ma inyalo konyo ma samoro ne nyalo timore kuom ngima jaduong'ni to nikech ifwenyo ineno kaka inyalo konye koro ikonye to kiweweya to ngimane nyalo medo rochore e yore mang'eny mopogore opogore ma bende nyalo mede stress, nyalo mede depression, nyalo miyo chak paro ma ok kare kaka mag kawo ngimane kod moko mathoth. Nyakora Mugia Jwang' yienwa wakaw yweyo gi kanyo. Ka wakaw yweyo to wayaw line mar SMS, namba mar SMS en 236000 ka nitiere kod penjo moro amora or penjo nikech penjo bende eng'eyo e chenro mar penjo. Laktar kik dhi mabor, waduogo bang' thuolo machok mokalo. Two countries, one unforgettable adventure. Start in vibrant Singapore, where futuristic skyline light up the night gardens, glow into the city, and every street feels alive. Then cross into Malaysia, a land of rich culture, spice-filled markets, towering Petronas, skyscrapers, and moments of discovery at every turn. This is more than a holiday. It's two worlds, one journey. Enjoy 6 unforgettable nights with View Travel from only $2,150 per person sharing or $2,830 for a solo trip. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6 lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba luo benga kachil koda jawa maliet kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo Kamela na koni ni wang ni kawada kocha nyaka wang joy mari mar Ramogi TV Lungani ya boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokoli instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya Gudi Kawa choni Ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka. Ineno ka diel nindo, oko chiem, kata de yiero chunga eno ninda nina, mano diel matuo, no diel madwa sandan. Sama diek wuotho, diel en gima lelo, masamo ko dhie pap kacho nego bed no ringo. Mago rude, ineno ka iyo dolore ni, iwe kaka koro maja chap, ka iyo bet ni, iyo dolore ng'iyo piny. Then iwe ka ng'iyo piny mano koth rude, to ma iyo chung, mano go rude.
hata kama leo sina, Mungu aweza ridhia. Mungu fundi, vyote vilivyo vyako viwe vya kwangu, kumbe vya kwangu alishaniandikia. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Levi Onyango wang'yo dangni mar paro kuom jodongo. Higni koseniang', higni biro ga kod weche mang'eny mokalo. Ranyisi moko bende nyalo paro ni ng'ato tuo kare enena kod dangni mar paro. Gigi ka wafunyo chon to wanyalo konyo kendo wanyalo chiwo konya mowinjore ne jagono mantiere kod dangni mar paro mondo mi obed kod ngima makare kendo ngima ne odhi nyime kaka pile. Daktari daher mondo mi pimnwa ni jodongo duto te nitiere kod thuolo mar bedo kod dangni mar paro koso nitiere jogo mantiere kod ong'ala mamalo mar yudo dangni mar paro kipimo kod jomoko. To ponono ni nitiere risk factors kata gino manyalo miyo ng'ato bedo ong'ala mamalo nyalo bedo ang'o gini? Anyalo wacho ni ng'ata nyalo yudo dangni mar paro, lakini nitiere gigo makawakale to ketowa e ong'ala mamalo. Mokwongo kapo ni ne in ng'at mane osebet gi dangni mar paro, kata ka ne in rawera, manyiso ni in gi historia mar bedo gi dangni mar paro, in gata malo mamalo kata in mar bedo gi dangni mar paro e higa ka iki bende osetimore nade, osemedore. To gima timore en ni be kata kwang'iyo ibro yudo ni nitiere gigo makelo depression kata dangni mar paro kuom jogo ma ikgi oseniang'. Kaka wachako wacho ni mano ng'at ma koro ike osechopo higni 65 kadhi mbele. Kenya wakae, piny mwadak e Kenya ka, higa mar retirement kata ma ji weye tich apa ni en higni 65 kanyo. Koro iyudo ka ng'ato ne en ng'at mane en jatich manondike wach ni kata gi sirikal, aeto odhi e retirement kata tich orumo, koro en mana pension kamano, iyudo ka nitie gap moro ma nyalo bedo ni nokoji panga kata nokong'eyo ni dhi timore nade, ni dhi betie bang' ka tich osetimore nade, oserumo. Koro iyudo ka macha miyo ng'ato bet ni oonge gimonyalo timo kata monyalo enjoy timo kaka notimo chande. Nitiere timo gimoro natimo mondo keta abed modich, to nitiere timo gimoro ni atimo nikech mae gima timore nade, mae tija mahero. Ne an japuonj, koro aretaya okan japuonj. Koro kadhi dala kacha chande awuok, maybe ne an japuonj Kericho, koro adok dala an Siaya. Onge sikul mapuonje Siaya nikech iseretaya. Koro yudo ka nitie jok mapuonjo nikech en luong mare, chunye ohero. Ok otime atima ni en tich manondike notimo nochamo ng'owa, ochamo msara. Mano en tich ma kanyalo rumo ne ng'ano, to bro yudo pek e pache kod e chunye manyalo kelo dangni mar ang'owa, dangni mar paro. Tatiyo gi ranyisi mar puonj, mae en odhiye tije duto te manyalo timore nade, manyalo bet. Ng'ato nyalo bedo gi en ja ohala, to tulo moro muocha mowuok kumoro ma onge ng'ama opango ni tulo ni nyaro muoch, to ohala dhi timore nade, kethore. Tiyudo ka gino rocho gima ne ng'ano hero timo manyalo kelo dangni mar paro e kuom ng'ato. Koro iyudo ka ng'at ma osedhi e retire chande en gi thuolo mare man malo mar mondo pache ochak dangni mapogore gi ng'at ma en maybe kane ni ohala to hante ne mapod otima makata ike ochopo 70 pod en ang'owa, kata wawach ni en ja siasa, en siasa nyaka higni manyiso ni mache gima chunye. Koro gicha keto ng'at ma tije orumo chande e thuolo mamalo mar mondo bed gi dangni mar paro. Kwachope higano bende
nitie gino mwaluongo ni mortality rate. Mortality rate en iga momi kaka piny manyiso ni ng'ato nyalo dak igni machalo kamae, to wa expect ni kochope iga makamano no to kata koro nindo to wacho ni bende odak mochopo nyake mortality ang'owa. Koro ji mang'eny ma ikgi osechopo iga no ibro yudo ka giiko ji manyiso ni osiepegi chako nindo. Onyalo bedo ni ne en gi jaode moro, jaode onindo. Koro yudo kodong' kende, kuyo donjo, aeto kuyo no nitie mama moro mane wawuoyogo kamano, to wachonwa ni en kata mana ngufu mar dhi tedo, nikech nyithindo ne gisenyuolo, nyithindo dhi obet madongo, modhi oyudo tijegi odak e utegi. Koro dala kacha nodong'e mana en gi jaduong' odhi onindo. En chiemo ka nodhi ga tedo, notedo chiemo ni gichamo gi gawa gi jaduong'. Koro wacho ni en kata mana teko mar dhi tedo no. Openjo to koro adhi tedo, atedo ne ng'a? Koro iyudo ka gicha kelo kuyo kod dangni mar paro, magi gik manyalo keto ng'ato e atamalo mar depression. Iyudo ka nitie ng'at ma en osedak kende igni mang'eny mong'iyogo odak kende, lakini ng'atni en ochope igni mar 65 kae, aeto jaode dhi timore nade? Dhi nindo. Pogruok koro bede ma kuom ng'atni gi ng'at mosebet kodak kende kuom igi ang'owa. Moro bende nyalo bedo abeda ni isolation, ni un ne udak gi nyithindo gi moibi moko ma onyuol, un gi nyikwaye ot kanyo ung'iyo, to chopo kuma koro kila mtu omako yore, ng'ato ka ng'ato dhi e ode, koro udong' kanyo kendo. Nyalo bedo ni nugero ot moro mathagalany maduong' nikech nunyuolo nyithindo mang'eny, to nyithindo gi giwuok achiel kachiel, ma koro udong' gi ot moro maduong' mukia kata ni rum cha niga kanye, lakini udong' e ji adi. Mano nyalo kelo dangni mar paro makelo depression kuom jogo ma ikgi osetimore nade? Oseniang'. Magi gin gik mopogore maketo ng'ato e atamalo mamalo. Aeto ing'e ni kata mana bereavement kae bende, sama koro udhiga ng'ane ne oiki, ibe pachi chako nyisi ni to koro mara be chiegni. Koro luoro moro be biro, luoro mar tho, ni to makoro ng'ane manye wan gonyo osiepe na te wasetimo, koro ane madong', Nyasaye to koro weya nang'o? Oko kawa bende mondo adhi abed gang'owa gi jowetena. Iyudo ka mago gik ma ng'ato sama paro gik machalo kamano nyalo kelo ne stress mabed ang'owa, depression, tuoche. Igano ka ng'ato sechope, nitie tuoche madonje e del. Tuoche moko biro nyaka gi lit ka arthritis kodonjo. Nitie tuoche inyalo dhi e osiptal tinyisi ni in gi kansa, in gi tuo machalo kama, mago gin gik ma kelo paro mang'eny kuom jogo ma ikgi osetimore nade? Oseniang'. To nyalo kelo hinyruok. Kendo mag gigo ma nyalo miyo keto ng'ate atamalo, nikech en odhi e osiptal koduogo to mise ni en gi tuo moro ma koro broga muonyo yath. Muonyo yath no bende ok yot mondo ng'at maduong' en koro omuonyo yath okinyi. Mago gik makelo ne paro mang'eny e dende, ni to ji matho e batha, to koro an oketa mana ni nyaka muony yathni, nyaka bed mangima. Mago gin gik manyalo kelo dangni e ng'owa e paro. Moro bende nyalo bedo mana kaka wawacho ni ng'ato nyalo nindo kuom jogo moriwore. Moro be en divorce. Ing'e ni ji were e higni mopogore. Ji were maybe ka gin jo higni 30, moko were ka gin jo higni 40, moko were ka giwere nikech gik motimore nade? Mang'eny. Koro mano be kodonjo to yudo ka nyalo kelo shida manyalo keto ng'ate atamalo mamalo mar bedo gi dangni mar ang'owa mar paro e higa moseniang' no ero. Koro magi gik ma ng'ato nyalo ga ng'iyo ni to mama na matinde nigi ranyisi moko ma wang'iyo kaeki, ere gima nyalo bedo ni nyalo kelo mano. Koro mage manyalo wacho ni nyalo keto ng'ato atamalo makamano ma koro wanyalo ng'iyo, kata ng'ato nyalo ng'iyo ka ni dala, kata ka en gi watne moro kata min gi moro ma ike oseniang' ma nigi ranyisi ma wawacho go eko.
Daktari ng'eyo seche mwagomba kani bende ng'eni pachwa nyaka wuothi wang'iyo ni eto seche maka otimore kama nikech ka Nyasaye ogwedhi kata ka Nyasaye eri michopo higni 60 70 go mano en gweth maduong' mokalo. Tere kaka inyalo cushion yourself, ere kaka inyalo tenori kata ere kaka inyalo ritori mondo mi ka pono no chopo ndalo go to kik ibed kodangni mang'eny mar paro. Nitiere moko mok nyal geng' kuom ranyisi kaka weche mag tho, weche mag tuoche, weche mag yedhe mimuonyo pile pile kod gik makamago. Samoro ni gerot mathagalany kaka daktari wachecha idonge ot kendi idhi timo ni nade, idhi dare, idhi use, koso dhi bedo nang'o. Anyalo paro daktari nitiere mama moro mano wacho ni anto koro kuma chopeni mon mano kendago e gwenka osethote. Koro afadhali an bende atho mondo mi ae. Koro dwani mondo mi owang're en owuon kose moko mach to dwani owang're majno mondo apani magi gin moko mabiro kuom dangni mag paro. Mago gin mano ng'ato kineno wacho ni gigi nyalo keto ng'ato kumoro makoro bendo pacho ni mondo kaw ngimane mondo ae. Moko be ing'eni gigi kelo gik mang'eny nikech nyalo kata mana tuoche ma wacho ka omiyo ng'ato koro ok nyal ritre kaka no ritre cha, manyiso ni en ng'at ma no luokre kende, no dhi e puothe, otimo gike kende, to kaka ike medo dhi mbele iyudo ka independence ma en godo chande kaka ojati dok chien. Koro iyudo ka mano samo dok chien chato chako wicho ni ere gima time piny ka, an ng'at ma useless, ok anyal kata mana dhi puro, ok anyal kata mana dhi timo kama. To mago gin gik manyalo kelo paro mar ng'ato makoro wacho ni we awang'ra mondo alu jok motimore nade, alu osiepena. Ok ang'eyo ni ma emomiyo jogo mawuok e pinje maoko noketo ga kuonde ma jok madongo nyalo dhi to dakie. Ok ang'eyo ka mano konyo, ok ang'eyo ka wambi wasechopo kanyo, kata kama natiere kod penjo moro ka daktari owacho kata ni en gigni 62 bang' tho jaode osechandore kuok chotne kaliet nitiere wich bar del remo wich will so wacho ni en jegni 62 bende nitiere kaka inyalo konye. Magi bende gin ranyisi mag dangni mag paro. Mago duto gin ranyisi mag dangni mag paro kaka wacho no, lakini ok abi wacho ni en gi dangni mar paro nikech gigi moko bende wanyalo wacho ni dangni mar paro ing'eni pok anene, onge test mosetimne mondo wawach ni ok en gi ma dangni mar paro ok en gi tuo makama kamae, lakini winjo kaka wacho ni wiye wil, dende bet malit, pache timre kamae, wiye bare. Mago gin ranyisi moko ma wang'iyo ga ma wacho ni kineno ranyisi gi kuom ng'ato to ne gibed ni wacho ipenj ukawa to amane ma wanyalo konyogo ng'atni. Kaito ber ni daktari ni o identify ni gini nyalo bedo kotenore kod tho mar jaode. Manyiso ni higni giduto te moro nen gi jaode, ochopo kamoro ma jaode otho koro neno lokruok e dende, debede ni emukelone chandruok. Wabro wuoye mano kod kaka inyalo konye. Owacho kacha penjo machielo, owacho kacha ni mama nene gi paro sometimes no dhi gi pache ahinya ma yie wiye no olwarte. Debede ni dangni mar paro bende nyalo kelo wich malwar kata yie wich machot to bende nyalo konye. Nitiere physical symptoms mibrono kata mana kaka wacho mana wich mabero chande. Nitiere physical symptoms mibroneno kuom ng'ato kaka del malit kamano, lakini kwa wacho ni yie wich malwar wanyalo wacho ni mano nitie maybe condition moro mane omiyo yie wiye otimre nade olwar kaka nolwar, lakini ok wabi wacho ni en gi dangni mar paro omiyo yie wiye otimre nade yie wiye olwar. Mano kaka nyalo duoko kamano. Penjo machielo daktari wacho kata ni owuok kuom Ken ka nitiere Ugis, wacho ni winjo makare, wacho ni mine gi tinde ger mapok nodwaro yudi makiwuoyo kode seche moko to pache bende lal. Debe ni madangni mar paro tinyalo kony mama ni nang'o daktari? Gima abro duoko nitiere condition mwasewuoye ka mwaluongo ni dementia, wich will mabiro gi ich wang', mabiro gi ma ng'ato dhi kumoro to kong'e ni en kanye. Koro nitiere kaka samoro ji gi confuse dementia gi depression, lakini ok wabi ng'iyo symptom achiel to wawacho ni ng'ane ni gi depression kata ng'ane ni gi dementia. Ka waneno mobiro kata ma en wuone mobiro wacho no ni mama na ranyisi gi en go to ne gichakore diechieng' makama to mae kaka osedhi modhi to wanyise ni kaka iwache no bedo ni mama unigi depression, koro ere kaka wanyalo konye. Lakini ok wabitiyo gi ranyisi achiel kata ariyo to wawacho ni ng'ato niga ng'owa nigi depression, lakini kuom ranyisi mowacho go girie kono. Mak mana ni ber ka ng'ato dhi ir laktar molony, tim nonro, tim assessment mowinjore mondo mi koka wach ni ten dangni mar paro, en dementia, en ola kata fatigue ma bende biro ga kod higni kaka medo sudo.
penj laktar ko kalera Mogi TV ngima en mwandu intiere kod penjo kotende kod dang ni mag paro kuom jogo ma higi osenianga or penjo kata wadhi online kwa duogo e lainde wa mag simbu mondo mi ipenj laktar waka uyueyo to kikidhi mabor kidenyi mar adek kadwa nubai kata matina. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 6 ni Kandui, Mayanja Vitunguu, Chwele, Kimilili, Kabukuywa, Naitiri, Ndivisi, Misihu, Lugulu na Webuye. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifa Longo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asava, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Sanju Mera Tumaidonge Rajiv Matieni Sanju en Rajiv to Rajiv kendo e Sanju. Aboga bire lek mari taboga dewi pile kapile abiro nyisi hera mak mana ni sani Sanju akwaye ni weya monda dhi. Koro sani onge ng'ata piny kae manyalo reso ngimaniti. Kawuono ni mana dichiel anasechako lalo geno ngimaniti ni kama tek to Rajiv bende wuonda. Sikiza tune yako, bonyeza *811 *277#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. The strike is over. However, our members have committed that they are going to recover the lost time fully. Riwruok jotich kod jopuonj mbalariany ochungo ng'anyo margi kendo koro giyie dok e tich bang' winjruok bedo e kindgi kod piny owacho ewi chudo margi. Jokanyo mag ODM ojiwo riwruok mar tego duond burano e kinde rapar mar mosenindo Raila Odinga manotim e kaunti ma Homa Bay. Ng'ata mano ochiko inyalo konyo joman gi liel. Tafadhali awakwayo mondo mi ukonygi. Awa expert body kinyo dhide laki. Akini pok wayudo gik moko mabodi dhigo dala. Familia Michael Okoth mane owito ngimane Nyayo Stadium pod omoko gi ringre ka giwacho ni gionge yo mar tere dala mondo ike.
Machiegni kendo penja laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu dangni mag paro kuom jodongo. Nyako Ramogi Ajwang' gin ranyisi ma daktari nopimonwa gikelogi kod gik mopogore opogore to bende kaka idak gi ji kata kaka ji odak kodi nyalo miyo ranyisi gi ok hinyi to kapo nono ni ok iyudo kaka inyalo dak kodgi maber to bende ginyalo hinyi. Ni wachonwa kacha ni nyaka tim assessment mang'i ma wach ni ma en ma assessment utimo nang'o daktari? Nitie gima luongo ni geriatric depression scale en otas mwang'iyo en gi penjo mi penji tiduoko ipenji inyalo penj ng'enyne ibiro yudo ka jok ma nigi depression e higano achiel kuom chandruok ma ginyalo bet godo en wacho kaka giwinjo. Koro manyiso ni samoro ng'at modak godo kata mana nyare moro modak go kata ng'at ma en go kia mang'imiye konye ka ema nyalo chiwo ranyisi kuom gigi mantie kanyo. Otherwise assessment ntiere ma inform diagnosis ma kotim to will reveal ni en kata bro nyiso ni en gi depression aeto koro ineno kaka ichimor nade kaka inyalo konye. Gima nyalo wacho Ruth kapok sao mayowa ma oganda dwani mondo winji onyalo bedo no ken kata part mar gik ma wadwaro discuss. Jok ma ikgi oseniang' nitie kaka wacho ni nitie gik ma gihero timo. Ineno ma adwa gomba ka nikech nyaneno gimoro in fact ma en gimo ma very random. Kanyako moro nye complain social media ni mama ne nigi dhiang' achiel then omiye chak lita 4 odiochieng' kodiochieng'. To kar mondo kaw lita 4 no uso ne ji mondo chule ous siling 60 okawo chak odhi use kampuni siling 45 lita ka lita aeto timo kwano ma nyana nena randomly otimo kwano ni lita 45 kotimo gi times 4 to kwano no nyorumo ko wacho ni pile pile oro ne mama gi siling 200 mar pidho dheno. To dhi mo wacho ni ang'o mamono mama na uso dheni mondo invest o venture e gimoro mopogore nikech dheni chamo pesa mang'eny moingo motimore na mokelo to nya duoke ni dheno konyo mama ni no moingo siling 200 mineni yoro ga pile pile no nikech dheno kanyalo tho kata kinyalo dhi ni use ni kori nyiso mama ni nokoyud ohala ikia gima dheno timo kuom mama ni kanyo mane gimokete busy mane nyathine masani en godala kanyo mane gima ekuma pache nitie to kendo wacho ni 200 no kokioro tibro ae ni Ramogi Ajwang' waseo line kaitiere kod penjo to go simu mondo mi ipenje laktar seche ma ipenjo no ibro ng'eyo kaito nutie kodi mondo ng'eus dhiang' koro gima temo wacho kae en nitiere gik moko maneno ga ka jok ma dongo timo to waneno ka gima gikia gima gitimo. Iyudo ka dao nigi puothe moro matin mong'wede ga osuga moro kata mtone moro to dhi obet go e bath ndara ma kata gima kelo timre nade tipo into idwara moenda ang'o mimanyo to nyamwalo moro bo kunyo rabuonde moro obiro bet go kanyo koro ena mbaka anyalo kawo simu daktari. Yes, inyalo kawo simu. Hello penje laktar. Hello Ruth. Hello amo sidi nade. Hello Ruth sidi nade. Abo kwayo ni mondo minona penjo kendo kiye nona penjo penjo ni nitie ng'ama nyalo nyuol kwa e tin me madabi awito jawinjo wano no ka winje mokwongo to kata kamano kwa yude to koro doko lala e wacho nitiere gik mang'eny mamiyo ng'ato bedo sena. Yes. Koro iyudo ka mati ong'wedo okunyo rabuono to gibet go kumoro to ena mbaka ng'ato biro nyiewe masiling 10 ni to oting'o gi odok kod gi ang'o mbaka magi go kanyo no mane yath mane thieth mar geriatric depression mane gima konyo mama ni nikech onego bed ni obedo ng'at ma active onego bed gi social circle manyiso ni jogo monyalo wuoyo go magi nyalo nyiero go magi koro gimineno ga
koting'o omena matin moting'o ka to duogo gondo tingo to duogo gondo in mede omena mana moting'o modhi duogo godo gima lich en ni oyudo jogo motimo nade anyalo paro daktari kane dawa wuotho e safar sate tapen daktari dawa ni wuotho mang'eny tadwa no bede ot omanyang'o niwese ni Ruth we dawa wuoth Samatin oidho bas Samatin otimo kama Samatin to samoro daktari hello penj laktar machiegni Ruth apenji ni penj laktar paro ni en mana moja madongo kende ng'amatin paro kne chando duoke daktari paro nyalo chando ng'ata to en mana ni kawuono ne waamua ni mondo wang'iyane jok madongo but paro to chando ji kokalo e kidienje motimore nadi mopogore opogore kata mana nyathi matin chande ko fail e skul kacha bro chando pache koro chieng' moro kwabro duogo wabro ng'iyo mar rowere bende erokamano penjo moro wachona ka ni bang' tho jaode koro en higa achiel nyaka ne jaode tho to ka ng'ato penje wachno kata ka ng'ato tumo wa jaode to ywaka nyalo kelo ne dangni mag paro e ndalo mabiro koso ma already en dangni mar paro mano en complicated grief bang' higa achiel nitie gima luongo ni complicated grief manyiso ni grief en kuyo mabiro nikech wawito ng'at mwahero to samoro nitiere kaka ng'ato dwaro ga ni mondo timne hocho mondo oyie ni ng'ane to koro nosewewa koro complicated grief no kosemako ng'ato tiyudo ka mage makelo ga gigo ma koparo to pi wang'e chwere sate ka ng'ato kowinjo kotajo kata kodonjo e ot oneno gimoro moparo ne to winjo ka mago gin ranyisi ni nitiere kaka pok o accept ni ng'ato nonindo kendo grief no poko come to terms with the loss mamago dwaro hocho mondo mi okonye to mano gima nyalo kelo depression yes daktari ni mondo mwang'e ni kumane wachako mulo mar samoro ng'ato nyalo paro mar kawo ngimane role mane ma family kata manyuola ang'o gini manyuola nyalo timo mondo mi kwaseneno ranyisi ka kata kiseneno ranyisi ka ang'o gini monego beni timo mondo mi wakony mondo mi gini kik dhi ma ang' no kel chando kata kamano yena mondo mi akawie simbo kelo okelo halo penj laktar Hello, doctor. Hello. Winji? Penjo alon pichika, penjo ni to. Benji na nyalo nyuol ae tinne. Mada kata hii praboro gabi kao gitu mada ni mapa. Yes. Ango bini mune bino chamo engimane na machalo kamano. Okay. Dangni mar paro ok mak ji duto. Kendo nitie jok ma gidaka maber ma onge dangni mar paro wacho ni stress to waduto bro yudo stress nikech maisha mwadake ni nitie gik manyaka timre nadi manyaka chand pachwa lakini ok ochuno ni nyaka stress no bed depression kata kel tuo mar dangni mar paro to kata kako wacho no ritruok en gino maduong' wawe tiyo marach gi yedhe mamero ji wacham chiemo makonyo dendwa wawe chamo gik mabro inyo obwongo marwa to mano koro kwa donje diet and nutrition and in mental health wanyalo bet kai kendo mwuo nyaka kiny koro mano wanyalo wacho ni en topic moro ma chieng' moro ne watim diet and mental health ere gik ma inyo obwongo magwa ere chiemo manyalo inyowa kokalo e kidienje mopogore opogore kata mana nyathi iwacho ni nyathi ka koko nyuole kikimiye pi kikitim nitie gimomiyo iwacho ni kamano koro diet and mental health en topic mabe wanyalo wuoye lakini nitie penjo mi wacho seche ma kidienje mar ariyo ni pinje ma oko nitiere ute moketi mwatere jok motimore nadi ma ikgi osechopo ni gini konyo to koso ohinyo anyalo wacho ni konyruok nitie manyalo biro gi mai achiel kuomgi en gino mwaluongo ni isolation samodhi e dala chande nitiere jok motimore nadi marite to nitiere jok ma bende gin godo kacha chande en gino mapok wa embrace kaka jo Afrika to ka wang'i an kaka ng'iye gi kuma piny orieyo anyway nitie homes Kenya kae kata wan gi home wanyalo mwakete jok ma ikgi oseniang' kamae lakini kwang'iyo kaka piny dhi iyudo ka tinde ji minewa ma ikgi oseniang' gin dala ng'eny gi git kendgi nikech nyithindo watere boarding wan bende kila mtu jiodich koro iyudo ka
kata kidhi dala tibiro yudo ji ariyo kende manie dalano, kata ng'at Samoro achiel, lor dhot. samoro lor dhot, to en gino makelo hinyruok kuom jogi. Ok ane makosa kuom kawo ng'at ma kamano itere kuma ene gi ji ma onyalo wuoyogo, ji manie rika mare, ma ka gin jok mohero muma to gisomo muma to ginyalo wer to ginyalo, mano en gino makonyo mental health mar ng'at manie e gin makamano. Lakini ka in gi uwezo mar rito ng'at makamano, achiel kuom gik momawacho bende en ni nitie tuoche madonjo kuom ng'ato nikech ike osetimore nade. Mano gima ok wanyal prevent nikech aging is a process, to ji duto bro kalo kanyo. Iyudo ka ng'ato tuo, ng'at marite maber onge, chiemo kako ochamo maber bende timre nade onge. En dana tuo, tere uru e dispensary kanyo mondo timre nade. Onge thieth moro malong'o ma ng'ato yudo. Sami iketo ng'ato environment minyalo ng'iye, mantiere clinical officers, nitie medical officers, nitie nurses, ma ka wiye moro bare kata ka tiende moro rame, ting'iyo piyo piyo titimo kamano to bedo matimre nade. Nikech sam watimogo gigo be waonge godo. Onge makosa, penjo no, tawacho na bro duoke baadaye kanyo. Onge makosa kung'eyo ni un kaka anyuola uonge time kata uonge sa mar rito ng'ato kaka onego bed ni irite. Onge makosa kawo ng'ano mondo ikete kumoro minyalo timre nade. Kinyalo ka in gi uwezo makamano. Ema ang'ano wi wachak wuotho, pach wachak wuotho ni diere mane nitiere kod teko inyalo kawo thuolo mirit kata nyithindo 10. Koro chopo kamoro ma nyithindo 10 ok nyal rito 100 kata ok nyal rito jaduong' achiel nikech gidich. Kendo koro inyalo many kaka inyalo teri e ute jodongo kama inyalo ritie mondo mikika dang'ni mag paro negi kata kel paro morochore ngimani. Daktari Simon Mayawang', ok ang'eyo ni inyalo tieko chenro ni gi kon mane. Anyalo wacho ni ka in gi ng'at ma iparo nigi shida mar dang'ni mar paro, bed ng'at ma ike oniang' kata ng'at midwa ni mondo iket kumoro minyalo rite, inyalo gonwa simu. Kineno ranyisi gi kuom ng'ato, gonwa simu, waneno kaka wanyalo timo ni hocho kata kaka wanyalo konyo. Kata kama wabiro wacho ni kel ng'ani kama kamae, wan gi jok ma kamae manyalo timore nade, manyalo rito nigi kata manyalo chiwo thieth mopogore opogore. Namba 07 5 8 8 1 0 2 3 2. Ji jowacho na wacho ga namba no piyo mok giwinji. 07 5881032. Wabro konyo ng'ati, kendo wabenda tiyo gi migawo ma watiyo gi jogo mwatimo go rehabilitation. Ka in gi ng'at matiyo marach gi yedhe mamero ji moingo dende kete mosekethe, inyalo go namba no, wabiro konyi. Erokamano ahinya Ruth, amor kawuono. Erokamano daktari, amba duoko erokamano, ikelo twak maber nikech koro oganda wong'eyo ni kare joma dongo nyalo bedo kod dang'ni mar paro mikelo kod gik mang'eny mokalo. Ma anen jalweny oritaya en dala, ma anen japuonj oritaya en dala, ma asamoro ne en jagono mane timo business madhi Turkey, Dubai kanye, oduogo sani koro bet dala nikech achiel ariyo adek. Bende wang'iye to seche ming'e ni ranyisi mage ma ineno kuome, ineno ko chiemo kaka nochiemo cha, ineno ka dende doka, ineno ka omedo ratil mopogore, ineno ka timbe manoero timo koro dok chien kaka wer, tedo kod gik makamago. To kiseneno ranyisi gi itime ang'o? Ikawe ni enena tiyo koso nitiere giminyalo time mondo mikonye. Kantiere giminyalo timo to tima nikech ngima en mwandu. Dr. Levi, erokamano mathoth. Erokamano ahinya Ruth. Ne jogo mochung'ne ler taya kachiel kod duol e studio ka aduoko ne erokamano makende. Kachiel kod director na erokamano nya Alex, kachiel kod producer na Papecho Okoth, kawuono wakonyore nyaka gi Lorin, erokamano makende. Ne in jahera mar chenro ni watem mondo mi wakony kama wanyalo konye mondo wabed kod ngima makare nyaka ne jodongo. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo, oriti uru masane.